Anyalo wacho ni David ni wuod rachuonyo uchung' dwa bedo gavana gi duond bura mar ODM, kata debi ni wuod rachuonyo moro uchung' gi debedo ng'ama nigi mbi kaka koro nyicha nwa bedo gi yiero mar 2017, to ok apar ni nitie ng'ama do uchung' doriwe nyime. To nikech wuod rachuonyo mochung' Mark Rabudi ochung' gi duond bura mar UDA ma mokwongo onge gi mbi, kata bende Mark Rabudi arachuonyo, koro kwano magore sani en ni gavana koro nyaka dhi Rangwe. Kata igo kwano e yo machalo nade king'iyo mbi mag ji ariyo mochung' kigolo Mark Rabudi oko, en ni gavana biro dhi Rangwe. Kantiere mana kang'adi kanyo, nitiere mano mag dhoudi mopogore, mawachon mag clan go, mantiere dhot ma kamae makoro be telo nego beni donjo, kata kwacho ni en rachuonyo kanyo. Bende oganda mantiere kaunti ma be osebedo kod lony mar wacho ni onge thuolo mar yiero duond bura, en mar yiero dhano mantiere kacha. Koso siasa mar duond bura mano to siko kodwa mana nyaka chieng', onge kama oganda nyalo wacho ni yiero to wachomo to duond bura kata ka ng'ato onge go pod nigi thuolo mar bedo jatelo mabe. Gima dwa wacho ni gima otimore e Nyanza mangima wacho ni e tok dala gi ODM en ni wang' ni joma no oyudo tiko mar ODM ok oyude e gima iluongo gi dhok machielo ka ng'ama odonjo e boma ma Homa Bay. Boma ma Homa Bay nigi nying machielo miluongo ni Asego ridore e Olo. Chien kacha chaka ne yudo tiko mar ODM to Asego nyicha ridore e Olo. Tiende ni dhi ma ok iketo tekri kiseyudo tiko mar ODM. Te gwenge mag Nyanza mangima kapok abiro Homa Bay, ng'ata mosebedo kokawo thuolo mare mar go turubin biro yie koda ni ji duto moyudo tiko mar ODM ok ridre e Olo, gitwenyo thur. To kopo ni moko nitie maberber kata kuonde moko ok pekruok, to giringo kambu pie. Tiende ni thuolo mar piem e kind jochung' duto pap magipieme chalo gima onge bugni moko madhi hinyo achiel kuom kata moko kuom jochung', kata thuche moko ma nyalo chando joma moko bende mochung' malaro koma achiel. Nang'o? Nikech ne nitie gima chalo ng'ur mowuok kuom oganda ma weg ombulu ni yo mano tayogo weche mag gwelo kata walo joma ting'o bandera mar ODM ne ok odhi kaka giparo. Nang'o? Nikech kaka gisebedo ka ging'iyo kochakore 1997 en ni jopiny konyo duond bura man gi mbi Nyanza ng'ado bura ni ng'ama nade mayudo tiko e tielo mokwongo. Koro gike tielo mar ariyo migo ombulu yie, to koro en na gimiwacho gi dhok kisungu na formality, tiende en yango mana ni mache gima nwatimo. Koro magi mosebedo kitwa gi timwa ni ji keto tekregi e welo, to nitie duoko moko ma ok osebedo maber. Koro ji nyicha ne go mano okang' mar makalo ni ere kaka dayudo tika yudha ring go. Koro ma ok osebedo ka ji chwanyre go mos ma mae mano kelo pek. Kata mar ariyo gima nyaka ing'e Cleophas mamiyo samoro duond bura mar ODM nigi pek en niya, kiweyo kata mana kombe mamoko madongo machalo senate kata gavana, kaka gavana to koro nigi mbi mang'eny nikech mwandu moting'o to gi nengo ma en ge ngima jopiny. Chiegni od buche te ma e piny Luo kigolo Kisumu Central, jogo miyo tiko te ni dok. To ng'iyane sigand Kenya e yor ombulu migoyo higa ka higa. Kata dhi mane e kaunti sani kaka ichane wachako wakungo bedo gombulu manogo mar kuonde od bura matindo mag counties miluongo ni MCS wards. Kibire yudo gimiluongo ni turnover ndalo yiero, iyudo ka kwan mag jok mang'eny moyier MCS kata kwan mag jok mang'eny moyier kaka jo od bura mamalo thoro ga dong'. Makata king'iyo Homa Bay 2017 jood bura adek kende manodok kuom jood bura aboro. Koro ma nyiso nang'o? Nyiso ni nitie chwanyruok ma ji moro ok obet. To mane ma koro konyo jomochung' gi duond buche mamoko makata samoro ne ok en ng'at moro minyalo yier, to koro ji ng'iye wang' maber, kata koro mano omiyo papo pie. Mane pek mantie ma koro nyiso nang'o? Duond bura koro ok nigi mbi kaka chon. To wach mar dhoudi to pod ringo kaka pile. Weche mag dhoudi, George Godwins, ka itemo mana rango dhot ka dhot nitiere kod jal ma degier ni Wuog